Basi ne johera mag Lolwe TV, agone Nyasaye maduong' mar nyalo erokamano kuom okinyi maber motimo mondo wachak warad kodi. Iluonga Reverend Taibo Ouko, awuod Nyakach, Kandaria, owara ero Yesu. Okinyi ni Nyasaye kod ng'wonone opango kendo oloso mondo warad kodi e yor yamo. O yiena mondo asom kodi o kitabu mar rapar chik Som koda kitabu mar rapar mar chik ariyo, adhi somo achiel nyaka adek kende. Kitabu mar rapar mar chik ariyo, achiel matindo nyaka adek. Mumb Nyasaye wacho, Bang'e ne wamako yo mang'ado thim kochomo Nam Makwar, kaka Ruoth Nyasaye nochikowa, kendo ne wadigni e piny gode mag Seir kuom ndalo mang'eny. Nyaka Ruoth Nyasaye nokona niya, Usebedo kudigni e piny godegi moromo, omiyo koro wichre uru uchom yo nyandwat. Walam. Wagonini erokamano, apuoyi awali, Nyasaye maduong' mar nyalo mar ambi. Erokamano Nyasachwa kuom okinyi majaber miloso ka chwo obedo piny gi mon, Nyasaye mondo owinj kuomi. Ilos chunygi kitamo dwaro mar Satan manyalo tamogi winjo. Ilos winjogi kendo ilos parogi. Wach ka wach Nyasaye mabiro wuok e lewa, we obed konyruok Nyasaye ne ng'ato ang'ata mobedo piny. Nyasaye moseloso winjone maler. Mondo idonji Nyasaye kiwuoyo kode nyaka e weche ma iye. Nyasaye ma dhano ok nyal fwenyo. Wachni Nyasaye nochwecho kata sani iseiko chuny jogi Nyasaye mondo giwinj kuomi alamo ka yie e nying loch mar Yesu Kristo. Amen. O awacho ni luonga Reverend Ayub Ouko, awuod Nyakach, Kandaria. Nyasaye gi ng'wonone otima tung' okinyini ne johera mag Lolwe TV mobedo piny mondo owinji kuom wach masomo. O asomo e kitabu mar rapar mar chik o ariyo achiel nyaka adek. Muma masomo Roho mar Nyasaye chuna mondo awuoye e ujumbe manok ahinya ma wuoyo kuom chuny mar digni kata mar bagni kata mar kwamo. Adwa nawuoye chuny digni ema adwa nawuoye kodi manok mondo Nyasaye omiya omi fwenyruok malach mar winjo wach. Nikech wach Nyasaye nondiki e yor ngeche kendo ka ng'wono ok otimore to ng'ato nyalo a nono nikech Roho Maler onego timni fwenyruok mar elruok mar paro kod mar chuny. O asomo e rapar chik ka Musa wuod Aramram Nyasaye tiyo kode kondiko weche moko. Mwacho ni chieng' onogo noyudo ka wuoth nochakore mar oganda Israel ka gidhi e piny ma Ruoth Nyasaye nosingonegi. To ajawacho pile ni wuoth rabora. E wuodhni chwo mang'eny osepodho, mon mang'eny osegore piny molal nikech wuoth rabora. Sama wuoth chakore, ji nyalo chako wuoth mang'eny. To nikech wuoth rabora, to gik mane wuoth be ng'eny, gik miradogo ng'eny, wan kod gode, wan kod kuthe, wan kod bugni ma samoro nyalo chwanyo ng'ato e wuoth, ma ng'ato tiende wil kata tiende tur ka wuoth pok orumo. Mano osetimore nyaka ne jolweny kech ka samoro nichako to nichako maber mak mana ni samoro kidhi isebedo gi to e chunyi ka be nitie ng'wech kata be nitie wuoth. Mano jatimore ne ji mang'eny. Ajapime kod ng'wech mar lworo jading'eny ma iluongo ni long races kod dho mawendo. O luoro nyading'eny ji nyalo chako yokre ka ji odhugni. Obed walking race kata obed luoro di 30 gi wiye ma ogandawa mag joolo mar okak ema jaringe. Ji nyalo chake mang'eny. To gima asefwenyo ni joma ochako ng'wejno ok tiek te. Wan gi joma chake e rumbi mar ji mar walo ma ji biro e yokre. Chunye to ong'eyo ni okang' notiek ng'wech. Mano wuoth marabora manyalo timore. Asomo muma e kitabu mar rapar chik ka Musa wuod Yukabeth ndiko kuom fwenyruok. A ondiki ni e kindeno oganda mar singruok miluongo oganda Israel noyudore ka Nyasaye noketogi e lwet Musa mano dichwo ma wuod Yukabeth mondo ging'ad nam makwar gidhi e piny ma Nyasaye nosingonegi. Ne ok oyot kaka ng'ato nyalo paro e paro mar dhano mar neno mar wang' ma oko. Mowacho ni kata obedo ni Nyasaye nosesingore goganda Israel kendo sama ne giwuok mondo gidhi e piny Kanaan. Nyadi mang'eny o ne giwuok kamano, kata kamano e kinde kama ne giwuoke e piny Misri kod kama ne gidhiye ne en kama kodhi mang'eny ne nyalo kawo ndalo ang'wen kende. To chuny mar digni mar kwamo mar bagni mar twech mar jela ne pod omakogi. Apako Yesu jateko. Muma wacho niya, sama ne giwuok, kane wawuok wamako yo mang'ado thim ka wachomo nam makwar, to ne wadigni e kind thim kuom higni mang'eny kata malach nyaka notundo sa ma Nyasachwa nowuoyo to wacho ni usedigni e thim ka kuom thuolo malach. Koro lokre uru mondo ung'i piny masawa, ung'i nyandwat. O sama Nyasaye noneno ka oganda Israel osedigni e thim kuom thuolo malach kendo wuoth ne ok yot e dier oganda jo-Israel. Sama ne gin e thim kanyo, weche magalagala ne timore kech thim en kama lee modake. To thoro mar wach mar wuodhgi kane chakore ne en wuoth ka ji kalo ka ji dhi. Ne ok ging'eyo ni nitie chuny manyalo luwogi a to ket gichak bagni mondo girundre e dier thim. Chalo dhiang' motwe ma osegajore gi tol, koro luorore kama tol ogajeno, kanyo ema onyonore. Wachno notimore e dier oganda Israel, ma gineno adier ka wuoth chalo ni didimia. Ok gine ka vision mane gichako go wuoth ema pod giwuothe. Gineno ka koro bagni ng'eny e wuoth. Ji koro luorore ji digni. Ji koro kwamo kanyo onge songo. Wachno nomiyo gichich kama ne gibete ma wang' gi paro ni gima timore ni to ok chutho dwach Nyasachwa. Muma wacho niya, bang'e ne wamako yo mang'ado thim mochomo nam makwar kaka Ruoth Nyasaye nochikowa, kendo ne wadigni e piny gode mag Seir kuom ndalo mang'eny. Nyaka Ruoth Nyasaye nokona niya, usebedo kudigni e piny godegi moromo, omiyo koro wichre uru uchom nyandwat. O, Muma wacho ka Musa wuoyo ni noyudo ka gisedigni e piny gode mag Seir sama ne gimako yo ma ging'ado e thim mondo gichom nam makwar ging'adi. To kaka wuoth rabora, digni nobede ma ji moko chunygi noseng'ado ni wuodhene kiawa kana watundi. Wawuo kodi jal mobedo piny. Wuoth rabora. Kendo wuodh ngima samoro isewuothe to iwinjo kopek kech digni obede. Wan gi joma nowuok piny ka nigi vision maler gima gidwa timo kowuok piny. Wach ma samoro ne ok oangore ne en ni mondo ng'ato o accomplish kata ochop dwach chunye kata ochop mipango mopango e dalani kanyo kata e gimichako mondo itim wuoth rabora to ng'ato onego dwar Nyasaye mawuotho kode e wuodhno. Kech oganda Israel gima mora ni ne giwuok to Nyasaye ne nie wuodhno. Gikone Nyasaye nowuoyo. Kisomo kar ariyo to wacho niya, nyaka Ruoth Nyasaye nokona niya, usedigni, usebedo kudigni e piny gode, gode gimoromo. Omiyo koro wichreuru uchom yo nyandwat. Wan e kinde ma Satan okelo bagni e wuoth. Kata obed wuoth warruok ma chwo nyo odonje, kata mon nyo odonje, kata kijende nyo odonje. To bagni osebedo adier ma koro ok ne tie kod rumbi mar wach mane donje mar liw. Ineno ka bagni to nie wachno. Wach mamiyo gino chochni. Ineno ka ok en adier vision mar wach Nyasaye mane opuonji. Gino bagi ma kata joma ng'iyi ok neni ka jatich Nyasaye, ok neni ka jal mowar, ok neni ka dhako mawuotho e liw mar adiera mar wach monyono piny mar Yesu Kristo. A jomoko osewuoyo mowacho ni adier dhakoni warruoge ni chijowa. Gimomiyo onyalo chijou, bagni osebede, digni osebede, kwamo osebede. Wan gi jodongo ma sikong' ma samoro nobedo piny to ne gipango mipango mar dala ma gisete kuma dala onego rie kaka dala onego wuothi. Kata kamano sama ne gimiyo o jowuotgi kede ka gin koro ne giseol, ng'wech notamore kaka dala nonego dhi, dala ne ok odhi kamano. Dala norieyo komachielo nikech ang'o? Digni osebedo gi bagni. Wuoth rabora gino ose, nitie gima tamo dala ringo e direction midware. Dala obedo e kwamo. Dala obedo ka gima ochung' kama ochung'e. Gima timo mano en chuny lweny mar wasigu manyalo mako gimoro manyalo rondo vision onyalo rondo fwenyruok mar dala ma dala chal ka gima dhi gi bathe ochalo gari mane ringo to leng'ore manok gino nyalo timi kanyo kata ibedo piny tiwinjo adier kata ibed dichuo mosebedo piny ka pango plan samoro ni chako nidwa gedo ok ing'eyo chwo manotho ka notemo mondo ogedi moko nong'ado yien e dalau kanyo mondo ogedi to satan mar digni mar kwamo nomako gigo ma yien nodogo chwaki mabati manoseng'iew moko nousi moko no oketi ka kong'o manomadhgo kong'o en nokugedo kamano ma chunye nowichore oringo dok opondo e taon nyiso ni chunyi notiyo mar kwamono kata in kiwinjo kichako samoro nipange higa mokalo to ok odhini maber nang'o chunyi notiyo obedo chuny oyare en chuny rangach mano chuny modhno ng'e en gir rembu kanyo chuny kwamono ne kata ibed nyako matin mama osewuoyo kodi gi baba imanyo kata mana dhiang' mondo okel otamore. Gimomiyo gino tamore, sama nyondi wuok kane iyudo wuod ng'ato ka koti noteri e rangach moro to weche ne ber kendo ka nubedo piny to loso program ni dwe ma kama kata obed dwe mar ang'wen kata obed dwe mar aboro ni idhi dalawa ma jaode ne giwinjorego mowachona adier nitie pesana moro marito ma kodonjo To nadhi dalau nater jamni, chieng'no nabed piny ne yieng'na ne yanga kaka or. Ok ung'e chuny mar kwamo mano mako oganda Israel e thim kane gichomo god Seir kama ne girundore nyadi mang'eny ne onge dhi ne onge dok chien to onge dhi mbele ne gin joma nyonore kamochung'e kanyo kanyo ema ne giluorore wach momiyo Nyasaye maduong' mar kerubi nochuno mondo polo nowuo. Kane ineno bagni gikwamo gi wirruok kamoro achiel, onyonore ka dhiang' manyonore e kul. Samoro imbo timi kama in itieno nyako isemanyo kata ng'ama de mak badi. Samoro mitimo go osiep to ng'eny gi tie gin gibiro okinyi godhiambo ato giketo chuny no kuomi mar bagni gi digni gi wirruok kamoro achiel ma in higa ka higa in ibedo miya ibedo dhako ma miya higa ka higa ke Satan odagi omako ngimani ok onyal weyi mondo imbe kiny luongie ni chi ng'ane in itedo e gwenge mopogore higa ka higa wach momiyo samoro inyuolo nyithindo mopogore ma wuonegi opogore gino mi wich kuot giminyalo timo onge oketi wirori kamano samoro ikawo nyithindo michak idwoko ne mama dala mama be samoro chi liel ma chuore be nosetho maram nochamo ka sapodi wawuo kodi ni nitie Nyasaye manowuoyo go gana Israel ka piny ne tek wang' Nyasaye oa malo Nyasaye nowuoyo gi Musa karamram wacho ni winjo lokreuru wichreuru mondo koro ng'i yo masawa e higa manyien akia gima oserondo vision mari gima osemako gigi mipango kata ibed dhako ma nigi siasia samoro inyuol to nyithindi tho chuny kisoni ogore kuomi wach momiyo klasi osedok piny kata dichuo wuoyo kodi to chunye to noseweyi iwinjo kowuoyo nodwa ni omedni nyieki mano chuny kwamo momaki ok odwa ni idhi mbele kech ong'e ni komiyi thuolo minyuolo nyathi tidhi bedo gi dongo kata nyak idhi chalo ng'ama ogo sitep mano e gima wasigu ok dwar koro keti luorori kamoro achiel higa ka higi mako it to wuok samoro inyuol to nyithindo tho kisoni omako wuodhi mar keny wach momiyo ineni ka ng'ama ketho chiemb dalano wawuo kodi okinyi ka Ruoth okela ni wan gi Nyasaye manyalo wuoyo wan gi Nyasaye maduong' mar Serafi, Nyasaye ma bade tek motimo chuma, Nyasaye ma muma ondiko ni bade ok chek bade mone resi. Akia gima ikale okinyini, Ruoth okela mondo owuo kodi, kata ibedo kijana matin, chiende oketi mag nyasore gi njaga, mag kong'o, mag mer, mag siko, mag kwamo, oketi kanyo in e billboard milando godong' mar rangajno kata in nini nyochi somo ber manyalo wuok kuomi onge jogweng' go kodi ngero kata somo gerego nono donge neno ko chieng' nyo somo gweng'wa ka kata ibed uma kata ibed frank ne nyo somo to sombe no ok wane gima konyowago dong wamadho mana kode chang'a moko mimadho monyuo e tie chiel wawuok kodi niya kata satan oserondi moketi madho gik magalagala wan gi nyasaye manyalo wuoyo kendo nyasaye nowuoyo gi musa kar abraham ni wich e uru sa oromo e higa manyien ni nyalo wuoyo mi wachna dier aserundora asebagni asekwamo nyadi mang'eny to ka nyasaye wuoyo ni wichreuru mondo ung'i jo jandwat wadok gi komachielo kawuono chunyi nyalo wuoyo dhako kata obed lweny moriyo mar sasia kata obed lweny mofundi mondo oriembi yaye samoro wasigu madalau ok dwar dhako mawuok madhi ka tedo odwaro mana joma duong' mido gido ike dala odwaro wagogni maringo dok mifundonegi okinyi godhiambo kech wan gi debe manotho kamano kane oriembgi kuonde ma gitede ne gidok gibedo dalagi kanyo ma samoro nogerne simba samoro jikone manoloko ode ne tho kawe kanyo moike to dala oko mano e chuny ma imbe wuoyo kodi kinyi wawuo kodi niya wan gi nyasaye maduong' mar ambi wan gi nyasaye ma bade tek motimo chuma wan gi nyasaye wuon kerubi wan gi nyasaye achiel mar apar mar polo nyasaye nyalo timo ni ng'wono kawuono en ema nowuoyo goganda israel ni usedigni e kor godni moromo usedigni e piny godni moromo usedigni ka moromo koro wichreuru kung'iyo nyandwat kata in inyalo wuoyo mi wachna adier kata obed kong'o molamni. Gino osemiyi irondori. In mana kamoro achiel ema inyonorie. Higa biro, higa luoro. Gik mupango gi dhako onge matimore. Kata nyithindo tami chulo negi school fee. Kech pesa iyudo to donjo e kong'o. Kawuono inyalo wichori miwe ng'iyo koma ing'iyono. Miwe rundori kama irundorieno. Miwe chadhori kama ichadhorieno. Kech gino osemayi nying. Iwinjo mama, kata obedo lweny mar ot, kata jaduong' dwa weyi, osekel nyieki moro. Samoro ineno ka in ionge faida, samoro lweti ni nono. Wawuo kodi kata ibedo chi liel mobedo piny mang'iya sani. Samoro anyuola osefundoni, iwacho ni mwandu mag omera ok icham. Samoro yuochegi osegoni matek, iwacho ni iwinjo mwandu mar omera ok idhigo. Wan gi Nyasaye manyalo wuoyo kodi, wacho ni wichri kata obedo ni ji osejari, kata obedo ni ionge nying. Nyasaye mar kerubi, Nyasaye ma bade tek motimo chuma, Nyasaye nyalo kechi kawuono, Nyasaye nyalo siemoni yo machielo, Nyasaye nyalo yawoni yo kendo. Wan gi Nyasaye maduong' mar nyalo manoa ne Agar mal e thim ka Sara noriembe ka en gi Ishmael e thim kanyo. Nyasaye nothinyore ne ma chieng' onogo Nyasaye nowuoyo gi Agar ka noyudo pugo modho pi ka chiemo ne onge Nyasaye nokelo chiemo. Nyasaye mane okelo mana e thimno en ma wuoyo kuome sani nonyalo timoni kata in dichuo kata ibed jaduong' moma lobege kama nonego gede onge anyuola nolawi miringo samoro nidhi ing'iewo lo e piny jomoko gigoni matek giseriembi. Nyasaye nitie kawuono wacho ni wichri ane ing'i yo nyandwat. En wach mane matek kata obedo ohala pesa mane ichakogo oserumo ohala miyawo to tho oketi rondori kanyo kanyo emirundorie kech chuny ok dwar en chuny bagni gimichako ok dhi kata ipidh mana diel diel ne madere e tol oonge maendeleo en lwedo mokuong' marundore arunda kamoro achiel en owirore awira kanyo chalo dhiang' mosedudore gi tol ma koro chadhore kama opiele kanyo emonyono nyasaye nitie manyalo timoni ng'wono iwinjo kijana kata skul fee maonge samoro jochiende oketo chuny fuwo e wiyi in ok inyal perform in idiwa goro pile kalas ema inuoyo higa ka higa mano chuny kwamo mar dung' mar jela nyasaye mane owuoyo gi oganda israel ndike muma niya chieng' onogo nyasaye nowuoyo nyasaye nowachonegi niya usebedo kudigni e piny godegi moromo omiyo koro wichreuru uchom yo nyandwat kata in isethagori moromo isedigni gimitimono moromo oseyanyi moromo dhako dichwo kong'o ne osekeloni wichkuot moromo ayany oseromi dhako kata ikwa nanga midhigo wuoth nyasaye nowuoyo gi jo-Israel usedigni e piny godegi moromo wichre uru mondo ung'i nyandwat kawuono wabiro dhi ka ng'ato chunye oneno ni adier asekwame godni asekwame timni kata obed tim mami wich kuot kech wan gi jodongo ma wigi otimo thowe to chuny chodo make kata sama owuoyo ni en gi nyako matin machalo mbach nyakware gino miye wich kuot to kia en jaduong' miwuoyo e toke kata kowuotho osedigni kanyo mano e gima otame dhi mbele kata in gi kes miyalo pile kod pile en gima chamo pesa kuomi en gima iseuso ne lope samoro wach nomaki ka tich kata no angni wach moro wachno osebedo ni vikwaso e mbeleni ok inyal dhi mbele iwinjo dichuo kata pesa otamore medang' idhigo korgi dhako kanye midikni kamano en gima osegoloni wich kuot ma ok inyal neno ber wawuo kodi kawuono nying loch gi teko miyalo okinyi sani nyalo miyi chir sani ma chunyi wach niya sedigni moromo en sama ji wichore higani ng'ato nyalo wichore higani ng'ato nyalo lokore mawach ni adwa dok gi yo nyandwat asetemo gi yorni otamore asetemo gi pacha otamore asetemo gi mwandu otamore kata obed tuo modhi nyalandre kata obed sickle cell anemia kata obed tuo machal nade kata obed tuo mar kansa momako thuno to mako obwongo nying yesu kristo jateko duto nyalore kuom yie chunyi wuoyo nang'o nyako kata ji nyose wuoyo mogoni siboy. Kata dichuo nyo oriembi. Mano ok odewore. Jo-Israel nodigni kuom higni mang'eny. Gikone Nyasaye nobedo gi Nyasaye. Ne gikalo nam makwar. Kata wach manie nyimino chalo nam makwar. Osemiyi digni mang'eny. Dichuo kata iketo to mon dhi. Obedo gima, gima ji wuoye topic ma ji ong'eyi kata ka iyudo nyako tiwacho ni Omolo ok daga gi nyako. Wow, Ochieng' notok dag gi mon. Mon osebedo ka weye. Kata jachien oketo tuo mar boch kuomi. Wan gi Nyasaye manyalo wuoyo sani ma wach ni winjo isedigni mang'eny. Lokri mondo ing'i yo nyandwat. Ere gima tek manyalo tamo jateko? Ere gima tek manyalo tamo Brigedia? Ere gima tek manyalo tamo Yesu Misinga? Ere gima tek manotame go motame? Kata obed tho noloyo. Chieng' onogo ka nodonjo korgi Lazaro. Lazaro noduogo e ngima kendo. Kata marino pod ok onyal tame. Yie yie kuom Nyasaye maduong' mar nyalo. Yie yie dhako nyagima. Yie yie kata otek kata othiano ka Goliath. Nyasachwa duong' moloye, Nyasachwa tek moloye, Nyasaye ma jakedonwa onge gima nyalo tame okinyini. Ting'a ting'a badi malo kama initie, kata osejari mamana, ting'a ting'a badi kama initie, kata osejari nyako, kata iyudo dichwo to gidhi mamako kata simbi onge, ka gisenyuol kodi giweyi kamano. Kawuono wan gi Nyasaye manyalo wuoyo ni mondo ilokri ing'i yo machielo ng'i ang'iya yo nyandwat kawuono ng'i ang'iya nyasaye ing'i ang'iya musalaba madiere ng'i ang'iya yesu jateko jal mane obiro ne weche matek mondo otimni ng'wono mar gony mar jela momaki wan gi wuon kifungu iluongo yesu jateko en kende mane odhi e kalvari karembe nochwer mondo in be gonyi karembe nochwer mondo kama isebedo kiluororieno kawuono ichak wuotho higa manyien mondo ine nyalo gi teko ka Yesu omako badi ma korachwich jok mane jari biro duogo magi wan adier ah ng'ani nyo yudo Nyasaye ka chunyi oyawore okinyini we walam kodi Nyasaye gaga chungi piny kama intie tinga tinga badi malo mondo walam kinyalo mako TV maki mondo walam kodi Nyasaye maduong' mano wane oganda Israel malo Nyasaye maduong' jateko mar Kalvari iluongo Simba Kayuda amalo Nyasaye niwuoyo gi Musa kar Abraham inyise Nyasachwa mondo onyis oganda Israel gisedigni e piny gode moromo Nyasaye kata mana dhakoni osetemo ohala gore piny ne dhakoni Nyasaye ne jatuoni ma tuo osebedo ne vikwaso osebedo ka tuo chamo pesane tuo osekawo mwandune motieko nyasaye samoro ipogo lope to pod ongima iyane malo nyasaye higani we oyud chang kuom wachni igole kwamo nyasaye igole digni nyasachwa igole chuny kwamoni kitimone ng'wono nyasaye a malo ne ng'ato kod ng'ato nyaka nyathi ma dwaro skul fini imiye nyasaye ya malo nikech ondiki ni fedha gi dhahabu gin magi itimne nduguni ng'wono nyaka madwaro ng'ama odakgo ni nyasaye nyaka dhako madwaro ng'etne to tamore nyasaye machuo tugogo ni ane malo kitimonegi ng'wono nyaka nyasaye miluongo nodhi oduogo ni nyasaye in migolo wich kuot iluongo e uma jal maumo leke jonyiero itimne ng'wono kod shane jateko awali nikech ng'ama ler mar Israel golnegi wich kuot nyaka jaduong' ni nyasaye madwaro kare mar dak ni yane malo nyasaye kemiye gedo nyasaye mondo iduog nyinge kendo Nyasaye nyaka kijana manjaga orano ni nyaka makongo oserano sani e kuom nying Yesu jateko notiek gik moko te e Kalvari kanyo kuom remo kata mana sani asekoro gony mar jomotwe ipar Lolwe TV par Sam Ochola Nyasaye itimne ng'wono par Niko Kelo madichuo idara te Nyasaye Lolwe ka itimnegi ng'wono kiting'ogi malo igani Nyasaye ka gigo ndamo ka gidhi ong'ala machielo wasetamo chuny digni wasetamo chuny kwang'o wasetamo chuny mar dok chien e nying loch mar Yesu Kristo nyaka ne joyalo mayalo ka ipar Bishop Ogola Maroche mosiepna ipar Bishop Nyasaye Nerea Mbewa ipar Bishop William Abol madichuo itimnegi ng'wono Nyasaye nyako medo Nyasaye itimnegi ng'wono sani iting' nyaka Stephen malo Nyasaye ojwang' madichuo timnegi ng'wono sani par Pastor Bernard Nyasaye kitimonegi ng'wono ipar Pastor Sam Boy iting' gi malo riat Nyasaye ka nyingi yudo duong' mosiko manyaka chieng' alamo ne ng'ato kod ng'ato jotuo Nyasaye osechango jal mane jachien omako gige nyaka mane yalo kese kotne iseyawo ne Nyasaye nikech in e loya makare erokamano kuom weche te alami ka yie ni isetimo e nying loch mar Yesu Kristo amen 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 o an mana wuoyo kodu iluonga Reverend Ayub Ouko. Awuod Nyakach Kandaria, alemo kod kanisa mar St. Meshak Fellowship Church, an e piny Nairobi, o kamoro ni Kibra. Wan ka in Nairobi, ikawo gari town railways namba 8 to keli nyaka Kibra kamoro ni Karanja. Wan but Raila Education Center kanyo, kanyo ema wayale Yesu. O Nyasaye mondo otimni ng'wono ka ok inyal biro kama wantie. Nembni ga ni piny kanyo Safaricom gi Airtel igo mondo walam kodi Nyasaye. Nyasaye osetimo gik madongo kokalo kuom lewa. Nyasaye mondo ogwedhwa te, St. Meshak ni e Kenya te kata ni e piny te. Headquarter marwa ni Kisumu Polyview kama jaduong' Archbishop elect Ernest Ogina ma wuod Okuto nitie. Nyasaye mondo ogwedh jaduong' oting'e malo kod senior bishop Johnson Ogada. Nyasaye mondo oting' malo wuod Kabonyo. Nyasaye oting' malo bishop Charles Okode kod bishop mar Eastern Henry Okinda. Nyasaye mondo oting'u malo Vika mosiepna Omer. Nyasaye mondo oting'wa malo Riat. Nyasaye opar kanisawa ma dalawa Nyakach Kandaria kama otelne gi owadwa Dana Buto kod kanon mar kanisa Sedekia Kasuku. Nyasaye oting'i malo gi jodongo man kanyo te, jaduong' Ogony. Nyasaye oting'u malo Nyakodera kod Nyaringa Mama Mary mano jagoro matin. Nyasaye oting'u malo te. Nyasaye oting'wa malo nyaka min Archbishop the late Mama Agnes. Nyasaye oting'u malo omiu teko kod chir. Nyasaye mondo oparwa e kanisni wa te kuma gintie nyaka piny Mombasa, nyaka piny Kariobangi, Ruiru, Juja kama owadwa Abuya nitie. Nyasaye otimni ng'wono owadwa Abuya, Zekaya gi tim te mitiyogo. Nyasaye mondo opar Bungu Dinari gi jotende te. Waradi chieng' wuok tich saa 12 nyaka saa 12:30. Namba na en 0727 king'iyo piny kanyo tineno namba na en 0727 38 5424 0727 38 54 24. Namba na machielo en 0734 434 156. Nyasaye mondo ogwedhu te, ogwedh osiepna owete wuod Rot kod Jafeth. Nyasaye mondo oting'u malo kamoro amora ma untie, omiu chir. Waraduru chieng' wuok tich saa 12 nyaka saa 12:30. Shalom, shalom, shalom.